Oganda nochopo kar romgi e gweng' ma Lukusi e kaunti ma Kakamega mar chiwo kuyo gi lit margi ne anyuond mosenindo jaod bura ma Malava Malulu Injendi manyowito ngimane odiochieng' manyoro tok tuore kuom kinde. Injendi ne opar kaka jalo mane jadongruok e kar chung' od bura mare no kama nokonye siro somb nyithindo e skunde mathoth. Bende oganda nopuoyo tich mare makare mar gero ne mond liete udi. Injendi ne owito ngimane e boma ma Nairobi bang' tuore kuom kinde no ka anyuolagi nigi kuyo nyadiriyo tok owadgi Injendi bende wito ngimane Jumapil mokalo. Kama wakazi wa Kakamega tumepoteza kiongozi shupavu, kiongozi ambaye alikuwa anajua kukaa na wananchi, haswa wananchi wa Kakamega Malava. Tumempoteza kiongozi, tumempoteza mzazi, tumempoteza mjomba na tumempoteza mtu ambaye ni ndugu ya kila mtu katika constituency hii ya Malava. Tulikuwa tunatembea na yeye kona zote na alikuwa anatufunza mafunzo mzuri sana. Lakini kwa hivi sasa saa hii kwa hii Malava nikiangalia sana sijui mtu mwingine atatoka wapi kama Malulu wa Injendi. Huyu Malulu ni mtu mzuri kwa vijana, kwa mama, kwa wazee wote mpaka kwa watoto.